Duol matayo tije fwambe pacho kamano Media Council of Kenya koro dwaro mondo sirkal olos chenro mag rido arita ne jofwambo misiki monjo e kinde magitiyo tijegi. Jata tije mar Media Council of Kenya David Omoyo onyiso sirkal mondo bendo chul jofwambo kuom sandruok kod kethruok mag mwandugi matimre e kinde monj makamago. Omoyo wacho ni en gima lit ni ji kawo jofwambo mayot kendo monjogi e thuolo moro amora matin magiyudo kendo ketho mwandugi. Jofwambo bende okwa mondo obed akicha kendo oket arita margi mbele. We will move to court. We have actually instructed the lawyers. We're moving to court today to demand compensation for the trauma and injuries on the journalists and compensation for all the equipment destroyed. So while the court and the government has its criminal case ongoing, as the council, we think that compensation for equipment and injuries is one way to stop threats and injuries against journalists and hold people accountable for threatening the work of the media and interfering with the press freedom. Governor Mama Kweni